en kaka wa collect data koa kuonde mwang'eyo ni chandruok jabede. Ka en mar oula, ka en mar chieng', ka en mar earthquake, to wabedo gi data no kumoro ei computer mwang'eyo. To wanyalo predict, wanyalo analyze that data. To wanyalo miyowa ikruok makare. Wabedo gi information madwarore mwanyalo konyogo wachno kapok otimore. Then, kwang'eyo kendo weche mag technology, wan gi gimoro miluongo ni management information system. Ma gima dhi konyowa e planning. Ere kaka wadhi plan ponono ni masiro yudowa. Ere kaka wadhi timore nade, ere kaka wadhi ikore, ere ikruok ma wan godo. Ere kaka wadhi nyiso jogo manitiere kuonde mwang'eyo, mwase identify ni kuondegi richo ma disaster ka pi obiro to oula dhi yweyo ji. Ka pi obiro to oula dhi ketho gige ji. Ka pi obiro oula dhi ketho mwandu ji. Ere kaka wadhi yudo, ere kaka wadhi miyo jogi information mondo wabed gi planning makare, maka issues go chakore to wang'iyo kaka watimore nade, wagolo jogi. Then nitiere control measures. Koro mondo gini kik chak timre, ere mikakati mwaketo. To technology is going to play a role. Mar ariyo, wan gi gima iluongo gani geophysical information system or geographical information system. Geographical information system iluongo ni GIS, makonyowa duoko penjo moko mag alwora ma wan godo. Makupo nono ni area moro otiyo gi mapping system. Ma kwa keto mapping system ni, kwa tiyo gi GIS ni maber, mwa keto mapping system ni, wang'eyo ni area makama en prone mar mudslide or landslide. Area makama wang'eyo ni en flat, maka pi obiro to dhi yweyo ji. Area makama wang'eyo ni en seasonal river, nikech waseneno kata maber ni koth manyocho ochwe kaka koth koro ochwe sani ni. Waseneno kuonde moko mane wanyalo paro ni kuonde go gin dry areas, gin kuonde motuo ma onge pi manosene nyaka chieng'. To ng'e ni seche ma nature obiro, nature will always reclaim its path or its way. Koro kwa bedo gi systems gi e yo makare, kochakore en national government, mua roll gi down nyake counties, to wabro bedo gi yo mayot. Nikech koro sanie, nikech technology ma wan godo, okoningo bed ni warito nyaka wayud shida. Kor kwa chako react. Ka ji osetho, ka pi oseywero ji, kor kwa chako timore nade, kor kwa chako react ni gini omuomowa. Iluongo ni data driven society. One fourth industrial revolution. Moningo bed ni information is readily available. Wanyalo utilize go, wanyalo analyze go, wanyalo timo godo prediction. Nikech mondo wayud kony makare, mondo wayud kaka wanyalo mitigate or kaka wanyalo konyo weche mag achiedh nade mag midhiero mag pi. Nyaka wabed ni waseyudo information makare, mwang'eyo ni yore machalo kamadi, kuonde machalo kamadi, counties machalo kamagi, e kuonde mar prone to disaster, mar floods. Koro wachako chon. Gigi waneno ka gitimore. Yes. Kinde ka kinde kokalo kate mbui mar X, Facebook, website mar jo Kenya Meteorological Department, giketo gigi remni kanye. Enon consumer kata jal makao information machalo kamae, kosen kuom jogo matiyo kod mbui. Mbui ni nyabed ni tiyo kode, nikech wasebedo gi jo Kenya Meteo studio ka, to gilerona ni gigi gitiyogo. Kendo gin gi lony manyasani ma gitiyogo karka. Nyalo bedo ni jopiny ema wakia kaka yude, koso kaka ichwalo weche gi ne jopiny ema bedo matek. Erokamano. Nitiere gimoro ni access to the information. Seche ma wasebedo advised ni kaka kanewa jo Meteorological Department nochiwoga warning ni wadhi bedo gi El Nino. To ne wachako wayudo ka sirikal ema nochako duogo mowacho ni onge El Nino madhi timore nade, madhi biro. Mwachako waduogo wakao backseat. Ineno. Koro inwang'o ka information cha kosebedo relayed with the department ma is concerned, moningo bed ni advice ni gima kama waikre nikech masira makama nyalo yudowa.
Koro inuang'o ni ka jok osepuuza information momigi gi ng'ama koro waketo mondo rit alwora marwa mondo miwa information ni. Tinuang'o ni information ni jok monego bed ni miye the end user men ng'ama koro nie classroom moro ma pi odar e ode. Ng'ama koro notho ka pi oywero cha. Information no nokochopo ne yo makare. Mar ariyo, ka information ni osebiro, wang'e ni information ni ere kaka wakawe. Jogi osenyiswa, waseyudo ni wadhi bedo gi koth maduong'. Kwadhi bedo gi koth maduong', kuonde gi gin kuonde mwang'eyo ni pi, oula, dhi ketho gik moko. Ere kaka wanyalo golo jogi? Ok ni wanyiso jogi ni wadwaro ni jogo mantiere lowland area sama jok mantiere kuonde ma affected gi oula mondo wuogi. Giwuok gidhi kanye, to kuma gidhiye ni pok onyisgi. Koro oningo bedi ni seche ma jogi wuok, seche ma information te osebiro, ma jogo ose analyze mo osewacho ni wadhi bedo gi koth maduong' to kodhi ni dhi kelo midhiero. Koro jogo modak machiegni gaore, jogo mochiegni gi nam, wuoguru wadhi e location machalo kama, magise identify mitere jogi. Koro transmission of information from the source to the user, kanye mwase bedo gi labs. To gi jok moningo bed ni follow up, ni information ni bochopo ir ng'amo japiny moningo bed ni yude mondo kaw measures mondo wuogi. Nikech wan gi system from the national government to the county government. Adani maki kanyo. Kendo kanyo kumoro maduong' anya madani mondo mwalose. Bende sirkal ong'eyo gino magidil godo, an ka koda Dr. Nancy Omolo. Bende sirkal ong'e gini ni en ang'o hie ma sirkal kata ma jopiny kadhe. Iwacho ni en oula. Kendo sani kama gintiere ka, ipenjo ka niero. Nitie chenro mopogore opogore ma sirkal oseketo ka. Mokwongo en mar neno ni adier oked kod midhiero ne kaka